Olenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wechego en ni piny owacho kwano lal mar shillings milion 700 kaluwore kod kethruok e mwandu mane apaya ma Nairobi Expressway kende. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen mane olimo apayano koro wacho ni piny owacho biro neno ni jogo mane oketho kata mano bago ng'anyono biro chulo lal mane oneno. Edwin Okoth leronwa lal mabende moko kuom ohelni mayudore e gwenge ma Mlolongo kama ng'anyo ne otimore tich adek. Mlolongo e kaunti ma Machakos en kama ng'anyo ne otimore kuom thuolo malach e alwora ma Nairobi chieng' tich adek. Oganda mane odonjo e apaya mar Nairobi Expressway ne oketho mwandu ma koro wachore ni nyalo romo shiling milion 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, the 4 railway stations. Ragenge apayano ne owuo ma ok tin ne kilomita 3, kama bende jong'anyo wachore ni ne omuko wang' dede ma okete apayano, maua kaachiel kod moko kuom tesende mag rwako nyamburko. Murkomen wacho ni ok gibi yie mondo gima kamano timre kendo. That the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law. And we must use this action that happened here yesterday to be an example to everyone who is going to be able to do such a thing in future, that they will not repeat again. They will never try to do this again, because we will make it very painful for them, not just for now, but for the rest of their lives. Odichieng' mangima, jotije na ywayo apayano ma pod olore kind paw ndege ma JKIA kod Mlolongo, kendo wachore ni nyalo yawe bang' jumbe 2. Obila pod oketo arita apayano ka chuma mane okethi wachore ni nyalo chopo e lwet jous chumbe moti kata scrap metal dealers. We have spoken to them in all our social media forums, specifically along Mombasa Road. All the dealers, scrap dealers along Mombasa Road, not to engage in the activity of buying and selling of any metal that was vandalized yesterday or anywhere in the country for that matter. We are not going to encourage that, and as associations, we are working with the Scrap Metal Council to see that anybody who engages in the purchase and the buying and selling of this metal will have his license delisted, and we are going to get him out of the roll call of all the associations. E gwenge ma Kitengela, johala kwano lal bang' monj mano time kinde mane ng'anyo dhi nyime. Duka mar Eastmart pod kwano lal mano yudore mwandu mano kethi, kod mano kwal ka jotije ni kod tich matek mar yweyo dukano mondo ikene doke ohala. Ilikuwa mbaya. Sababu niweza kuengage polisi mara kadhaa na hata pia walikuwa overwhelmed, to a point hata pande yao pia walikuwa attacked. So somehow for some period of time tulikuwa helpless. Right now we have to do an inventory of what we lost. Na hiyo ndio sasa tunaanza sasa kwanza tuondoe labels. After removing the labels, most definitely we'll be going to our inventory so that we can be able to ascertain exact what we lost in the process. Lal makamano bende ne oneno ne ohelni mane okotiyo di chieng' mangima. Piny owacho medo ramo ne ng'anyo machal kod mano tim chieng' tich adek ok bidhi nyime ka jokanyo mar riwruok siasa mar Azimio la Umoja One Kenya bende ramo ne gibiro dhi nyime nyaka piny owacho chikite ne jopiny. En chal ma medo ketho lwasi mar ohala e seche ma ochumi mar Kenya yulo kendo oganda nyagore gi yuto matin. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Atamalo 50 mar jopuonjre skund